Mogajwang koro ochopo sama koro kilo ni weche bende moyudo mesa mag weche manyien mawuok e piny kae pacho ka nyakor Mogajwang kod pewe mag tuke kama bende ne wan kod ng'we mag Nairobi City Marathon. Bende koda kachako nyaka awang' watiek to mokwongo mag weche momiyo pek odiochieng'ni kawuono. We want to send our deep condolences and our reassurance of solidarity to all the affected, especially to the families of those who have lost their loved ones. Kanise obago alam mar paro jopuonjre 21 manyocha wito ngimagi e masira mar mach e sikul ma Hillside Endarasha e Nyeri. Nimekuta wazazi wanaja hapa na students panicking. Wengi they are not sure where their girls are and wamefungiwa nje. It's very unfortunate. Jonyuol ma nyithindgi somo e sikul Nyeri ma Isiolo Girls dwaro ni lor sikundno kendo migi ler e wi chal mar nyithindgi bang' mach wang'o od nindo mar jopuonjre mag klas 9. You're all wishing me well and praying for me. And we wish you well, Papa. Ogai mar Azimio Raila Odinga kwayo Uganda mondo olamne kinde ma omanyo lemo mar bedo jakom AUC. Nyakor Mogajwang wantira achiel kachiel kokalo mbui marwa mar YouTube kachiel kod Facebook. Anyalo tudri kodwa e namba mar 36000 kata X marwa @Ramogi TV KE @James Opondo Sina. Machiegni nyinga en James Opondo. Lamo mar rapar jopuonjre 21 manyowito ngimagi e masira mar mach manotimre e sikund primar ma Hillside Endarasha e kaunti ma Nyeri dhi mbele e sikundno ka nyasi ma oyuorie gi jonyuol kod jodak e alworano. Jatend migawo mar thieth Deborah Barasa otelo ne jotije sirikal ma oyuoro e nyasino ma bende oyuorie gi jotend siasa mopogore opogore. Baba yeye katika hospitali zote katika chama unayoyapenda Mungu hauna tuna huzuni katika mioyo yetu. Si changamoto ambazo tunapitia. Tunakushukuru Dr. William Samoei Ruto Mungu yuko hapa. Tunakumbuka kwamba wewe Mungu unafanya. Tunaomba makumbuka Mungu, tunakumbuka wale ambao yako Mungu kawafariji. Tunakumbuka wakati mwingine tunaweza kukosa maneno ya kutokelezea. Tunaomba kwa Mungu akaweze ewe halipitia katika njia ya kifo. Na Mungu wamekuwa katika tunaomba Mungu tuko na moderator na tumaini. Atakuwa amefarijika. Tunajiachilia mikononi mwako Mungu tukiomba ya kwamba Bwana Baba yetu aliye mbinguni inua mioyo yetu. Ziwe ni zile ambazo Mungu kuelekeza na hata kufariji na inakuwa. Kenny West Presbytery members, I'm saved. Christ is Lord in my heart. I want to... Ningetaka kutoa ne jogo manyo wito nyithindgi masira makamano pod wakwayo ne Nyasaye obed kodu. Jogo bende ma nyithindgi noyudo hinyruok mopogore opogore, geno ni Nyasaye biro miyogi chang makare. Magi duto obiro yudo kochopo saa 1 gi saa 3 Kanyakor Mogajwang. Kawadhi nyime, Bishop Jokopere Bade Manyeri Anthony Muheri okone jo Kenya mondo olamne jopuonjre motegno konyondo nyaka ma Endarasha Academy School manyo midhiero mar mach omako. Muheri okone sirikal mondo ogol kwan makare ma ok ketie kibaji mathoth kuom jonyuol kod jo Kenya mondo ong'e gino manyo timore. Okone jopiny kod jodak mondo ohore kendo owe biwo seyo kapok otiek timo nonro mar gima nokelo majno. Where the inferno in the dormitory of the boys was a terrible incident which has claimed at least 17 lives of these little innocent souls. We want to send our deep condolences and our reassurance
of solidarity to all the affected, especially to the families of those who have lost their loved ones. Scripture always consoles us as we read in the Psalms, the Lord is close to the brokenhearted, and He is close to those who are mourning. Many parents pick their children from Hillside but have not yet informed them, and so there are some unaccounted children, and it's only fair that for the sake of peace of mind, if you picked your child, just call the institution so that you may say your child is at home and he's safe, and also kindly take them for a bit of a checkup and assistance, because the trauma is quite huge. We want to say, even when tragedy strikes, God still cares for us. We are in His hands. Let us not lose hope. May we Kenyans show solidarity of prayer. May we Kenyans also reach out to our neighbors in tragedy, not gossip, but rather love, care, and empathy. Jonyuol aman kod jopuonjre sikund nyiri ma Isiolo koro dwaro tend sikund no mondo chiw ler mathoth kotenore kod mach manyo wang'o kar nindo mar jopuonjre odhiambo manyoro. Gikoni seche buora poka tend sikund no ogolo ler, kendo kata jopuonjre mamoko konyore mana kod kar nindo mamoko mag jokilese gi wetegi. Jonyuol buora ogudore e rangach mar sikund no ka girito mondo oyawnegi kaluwore ni tend sikund no pok oyiene welo donjo e kar tiegruogno. Kata kamano jopuonjre 135 matiyo gi kar nindo no noyudo pod ni tiegruok e kinde ma mach nyomako kar nindo midendo ni Deka Tekre e gweng' ma Isiolo kanyo. Lucy Moria wacho ni jonyuol ni kod luoro kaluwore ni onge lipot mar tend sikul osechiwo gi nyaka sani. That's very wrong. Yes. Lakini tunazuiliwa nje, sasa ni makosa hiyo. Kwani ni nini kondani wasasi ili jana walikuwa wapi walimu sasa wanazuia watu? Tukifunga na basi ya watoto, mseme watoto wale wamelala shule ni hawa na wale wamelala nje ni hawa. Shule ilipatwa na mkasa last night na imekuwa mambo mbaya. Shule imekuwa gutted down, one dormitory ya form 1 ambayo ina contain watoto kama 135. As for now, ile kitu inasemekana hakuna wale wameumia, but we are still to wait for the official confirmation from the school and police. But nimevisit the scene, kukombaya yote, everything is gutted down. Hata ni Mungu amesaidia tu, hata hawa tungesikia wamechomeka. Kwa hivyo emergency response ya county na hata ya county government wote wako hapa, ndio ndom kama hiyo ichomeke yote iende chini. There's something wrong. Na hapa ni town ndani. This is the only school which is close to town, which is close to the quarters, and that can happen. Na ingekuwa ni huko Mariti ilichomeka, what would have happened? Ogai mar ODM Raila Odinga kwa Uganda mondo miyo kete lamo mondo oyud loch e laro kom mar jakom komisona mar riwruok pinje Afrika AUC kowacho ni agenda mare maduong' mar manyo komno en tieko wach mar pinje Afrika keto geno gi kuom pinje maloka. Nowuoyo e kinde mane obedo gi romo gi oganda mayae dhot ma oyae Masakwa modak South Nyanza. Romo mano bagi e dala wuon gi mosenindo Jaramogi Oginga Odinga mantie kango e sub-county ma Bondo, kama nowacho ni pinje Afrika ni kod nyalo mar tayo chenro gi giwegi ka ok odonjruokie gi pinje maoko. Nyasi no yore gi governors kod jood bura duto manyo onyiso sir margi ne Odinga ka giwacho ni duond bura mar ODM biro telne gi Raila Odinga. And that Africa can do better. I have seen, African leaders moving around. You see, like I've just come from FOCAC, China, Africa, where over 40 African heads of state were. And I was saying, why should African leaders go to China? Chinese who should be coming to Africa. So this is one of the things that they want to reverse. It should not be reversed Africa, America, not America, Africa. Not India, Africa.
Africa has been undermined, Africa has been exploited, but we don't want to continue to be whining. You're all wishing me well and praying for me. And we wish you well, Baba. Baba, tutatembea na wewe, tutazunguka na wewe. Baba hatafuti kazi ya AU. Unajua kuna watu wanatafuta kazi for employment. Baba hahitaji kazi. Nataka mnipatie ruhusa. Baba akienda kwa capital lingine on the continent of Africa, awe na governor wa capital ya Kenya. Si sawa? We all pray for you to get to the AU seat. We believe that you will be seated there as the ODM party leader. ODM emadhi bede komar AUC. Baba katoka umanarusa matinanto wiyo kuil gimano. Inka wiyo wil gimano okuwachni. Dongimano wachni. Baba katika rusa ineja kom kendo party leader. Rusa oyiene jite iluongo ni sabbatical leave. Nyaka chieng' moro ine miwachi ni in koro itimo kaka idwa timo no. Andang' okawachi. Jalup jakom duond bura mar Communist Party of Kenya kendo jakedo ne ratich oganda Buka Mole oseyobila kuom dinone kitame dhi wuodhe e piny China. Buka wacho ni obila okolerone gima omiyo otame dhi e piny China. Jatelono bi oseyo kuom jatend piny William Ruto moko ni sirikande thiro ratich jok maketo e tago maliet ka keto sirikande tesre. Because we are very concerned by the acts of the police today, the acts of the DCI and even the immigration police at JKA here at Central and also the DCI in general. We think it is a misuse of police power. It is meant to intimidate Buka. It is meant to intimidate citizens of this country. Buka was on official business. There's no reason why they could not have summoned him if they think he was inciting the people to violence. It is a misuse of state power. It is a misuse of police power. And this is concerning. It should be concerning to all of the citizens. Even if it is not happening to any of us today, tomorrow it could be you. I was arrested inside the plane. And I was told that the government agency that is looking for me is the DCI headquarters. But once I was arrested by the immigration officers, I was handed over to the DCI officer in Jomo Kenyatta International Airport that booked me in at the police station in Jomo Kenyatta International Airport for over 5 hours, ensuring that by the time I was being sent to Central Police Station, my flight to Beijing had already taken off, which was meant to be at 10 minutes after 6 o'clock. They're investigating him over misuse even of a computer under the Computer and Misuse Act. But we are keen to cooperate with the investigators in this matter, and we'll be here on Monday at 9:30 just to square this out. Gedo mar tesendo bila machiga dhirumo e dweche auchiel mabiro kabende chenro mar puodho betie mar obila magayo kuo jamni e tong' kata anti-stock theft police unit oserumo. Mae en kalore gi jaod bura ma Kisumu East Shakir Shabir malero ni mano dhi bedo achiel kuom yore mag jiwo arita kwe e tong' mag sub-counties adek kama oting'o Kisumu East, Aldai kod Muhoroni ka gitwake gi ute fwambo bang' bedo gi romo mar jiwo weche arita kwe e kind tong' mag sub-counties adek go. Jodito e sekta mar arita kwe kaachiel gi jotend siasa alworano opodho chulo aput madhi kedo gi weche kethruok arita ka oting'o kuo jamni kaachiel gi timbe njore madidek nyuolo lwenje mag dhoudi e kinde mabiro. Marian Keitani jaod bura ma Aldai okwayo migawo mar arita kod apisas marito le mag bunge mondo ochwal omenda mag jiwo weche arita e bunge mathothne jokuo dhok bedie. Kwa sababu hii shida imekuwa ya muda sana, kitambo sana, ikiendelea hivyo hii wizi wa ng'ombe. Kuna watu ambao wamekuwa na ukosefu ya ng'ombe kwa sababu ya wizi. The task force which I think is going to start its work immediately to come up with a border committee. This border committee, I think their work will be to hold meetings, the cross-border meetings, so that we have got a dialogue. We want to ask Kenya Forest Service and Ministry of Interior to set aside funds
to be able to create those security roles like has happened in other places where such security situations are. In less than 3 months, we shall have the Chiga police station finalized. It's being built right now. One of the departments that we have planned for is the anti-stock theft unit. So there is that one has been approved also by the Inspector General. The government has put in place interventions that will, into the future, secure the economic prosperity of this particular region. The participation of the people, as we have envisaged, will really be very, very important in this particular undertaking, and it will not be business as usual for those who have engaged in this illegal enterprise. Jakoma mar riwruok mar jotend sikunde mag primary Kepshai kaunti ma Migori David Okello dwaro mondo piny owacho ka okalo kuom migawo mar somo omedo omenda ma piny owacho chulo ne jopuonjre sikunde mag junior secondary kod jopuonjre mantiere grade 6 nyaka 1. Okello wacho ni jotend sikunde nitiere kod pek e tayo sikul nikech omenda ma piny owacho chulo ne jopuonjre tin to ngima oseidho koni ber ka omenda ma ichiwo ne jopuonjre mag junior secondary itero malo nyaka 2022 ka owuok 1015 ma ichiwo sani. Okello wacho ni kata mana omenda ma ichiwo ne jopuonjre mantiere e grade mar 1 nyaka 6 bende ni piny kendo ber ka imedo. Kuom nyathi chulo gin siling 22,000 gi wiye moko matin kanyo, to JS at JS level podi chule 15 per year. Junior school and the senior school management mari biro bedo machale kendo kata sani ochalre. Koro wabiro kwayo ni with the time wanyalo kwayo the ministry mondo ogolnwa sendi ma ichulo 15,000 per child at JS level, primary level, gi mondo giyie giterno no bed machalre gi secondary junior senior secondary school michule 22,000 gi wiye ne kuom nyathi ka nyathi. Paro ni mano biro miyo tich mayot grade 1 to grade 6 wan gi pek kabisa sendino makaber to onego mede kata nyalo dhi to but around 5,000 per child kanyalre. Mano nyalo konyo heads of institution mondo wa manage the schools e yo makare. Kono mogo jonga da kao yweyo ma dundo yude thuolo mar molo pike gile mabor nikech pod wan gi weche mathoth kagonero kamano kuom David Abiro kuom kete Ramogi TV. Kono mogo jonga adugo bang' dakika machuok. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254.
My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machiegni kendo nya Ramogi. Riwruok kama ok mar piny owacho mar PATH, mano mar KMET kod migepe moko ka otenore kod piny owacho mar kaunti ma Migori ochako chenro mar siro chenro mar keto mise makare e dongo mar nyithindo manitiere kind higni 3 ka dok piny ka gichiwo puonje ne oganda kod kony mamoko. Jojuma miwa ler mathoth. Nyithindo mathoth e piny Kenya ok rita makare e kinde ma gichako dongo, gino mamiyo ok gidongi e yono makare. Lipot yango ni atamalo mag nyithindo 38.4 e Kenya e kind higni 3 kata 4 obwongogi kata ngimagi duto ok bed kaka owinjore nikech ok giyudo rita makare madwarore ka onyuolgi nyaka gichopi e higni 3. Maya simo nyithindo gibedo kata kod pek e yoregi mag somo e kit ngimagi duto. Chak support nyithindo kochakore higni ka nyathi nie ich nyaka higni 3 mondo waket migawo mar konyo nyithindo mondo nyithindo chak maber e ngimagi machon through program waluongo ni Smart Art Initiative. Because wadwani mondo glory mane wan go chon, professors mane wan go chon, doctors ma wasebedo go e Luoland, mondo wayudgi kendo gi program ma wabedo go sani. Jolony yango ni midhierogi biro ka nyathi okomi arita makare ma oting'o yudo thieth maber, gago makare kod mamoko e kinde ma gintie higni 3 ka dok piny. Nyathi en mwandu mondo miye mise motegno. So mondo nyathini omi mise motegno nyaka ji duto bed kanyakla mondo okonyre tego nyathini e yo makare kaka ngimane nyalo bedo. Koro wang'iyo ngima nyathi korka yor mar afya, korka yor education, korka yor kaka nyathi nyalo tugo. Nutrition mar mama nyaka bed maber eko nyalo ting'o ich dweche 9. Eka nyathi mobonyuolo bobedo gi kilo ma en 2.5 kadhi mbele. E okang' mar geng'o midhierogi mabiro ka nyathi okomi arita makare, piny owacho mar kaunti ma Migori kawo tende kod riwruokno mar PATH KMET kod migepe mamoko koro chako chenro mar siro dongruok makare ma nyithindo e kaunti ma Migori. Kidhi e klinik mondo mi ndalo 28 cha oyud kisechako muonyo iron folic acid supplements. Okonyo ni ndalo 28 obedni iseyudo folate mondo mi kik inyuol nyathi mong'ol, obedo ni development mar nyathi ber kabisa. We're also calling upon the county to look at ECD policies that are there, to also look at the ECD financing, to also look at how ECD is coordinated or the sectoral representation. Apisa maduong' e migawono mar somo e kaunti ma Migori Otieno wacho ni bwo chenroni mane nyithindo koro dongo makare gichako kod puonjo apisas maggi mawuok e migepe mopogore opogore mondo gibed kod lony e siro dongo makare mag nyithindo ma kind higni 3 ka dok piny. Ka department ogolo ng'ato miluongo ni focal person mabodhi deal gi jogi nyaka piny e grassroots level. Kendo ipuonjowa weche kaka wanyalo rito nyithindo nikech sama irito nyathini idwaro ni mama ni yudo chiemo makare. Kaunti ma Migori osebedo kod kwano malo mag nyithindo mathirno ma idendo kaka stunted growth men achiel kuom gigo eko manyiso nyathi ok dong makare.
Apisa mochune gago makare kaunti ma Migori kaino dete wach ni maromo nyithindo gana 35 e kaunti ma Migori mangima sani othirno nikech koso gago makare kod midhiero mamoko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma kuom lipodno. Jo ohala e chiro ma Ahero ma en achiel kuom mise mag dongruok motegno ma jolochumi ma Kisumu County ywak ewi chal marach mar alwora margi. Jo ohalago wacho ni taka kod pi mochido kelo harufu marach kendo ketho lwasi margi mar tich. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, gibuogo ng'anyo chulo osuru ka tend kaunti ma Kisumu ok owinjo ywakgi. Mae chal mar chiro ma Ahero ma owinjore obed kar ohala maduong' ma onywando jo ohala mathoth. Mak mana ni chal mar chiro ni sani nyiso ni chalo ma ojwang'e kendo ma onimo e dago dundu mar minyaga kod taka mang'we. Jo ohala ywak ni tend kaunti odagi winjo ywakgi maduoko chirono e rang'iny makare. Kwase complain the county government, and the matter has reached the matter of revenue, Minister mar Revenue, Minister mar Physical Planning, osechopone Minister mar Public Health to onge gimose tim e Ahero ka. Mit koro wan kod chandruok. The other time no wabedo promised ni koro ichako ywe ma the chairman mar municipality no wachonwa ni ok dhi kawo dwe achiel ka gichako tich. Up to now, sani it is over 1 year. Koro wan kod chandruok e Ahero kama onge kaka wanyalo timo. Jolago yango ni sani ng'we mar chirono osekelo ne moko kuomgi tuoche kendo gibuogo ng'anyo ne chulo osuru ka ok owinjgi. To ko biro kaeri choche dum drainage system to juok to koro ketnwa malo. Iya kaya onge sama nyalo biro Ahero kama maka adok Kisumu moka diew osika tuo. Choche bedo drainage, the same drainage, and the drainage is stagnant. Oko move. To one loka machigni gi mtaro ni. Health wise one affected. Wenge waramowa. Iwan gi tuoche mag ich. Wange freedom. Wakono revenue donge ber mwana eno mar revenue wana. Wakono county government mar Kisumu. Onego beni waneno ber mar usuru mwachoko. Maka onge ber mwanyalo neno. To onge haja mondo wachok osuru e market wa mar Ahero ka. Ahero en chiro maduong' e Kisumu kae. To kendo kang'iye maber hapa ne oluoki buye. To ber mar pesa ok wane. Kochakre sani ko ginyalo sunwa drainage ni. Drainage motop kani. To ok wane haja mar osuru. Jolago bende ywak ni buogo mar makogi e kinde ma ging'anyo ne chulo osuru ka giywago ratichgi. Isikichiko wachika na Ahero ni ibiro los drainage. The other time MCA no promise ni 10 million no say goal mondo be los go drainage. Up to now, some of them came to me to silence me. The reason why we wrote such a letter to the national government, the officials here, including the country revenue reinforcement officer, came and wanted to arrest me and take me to police station, and I dared them that day, and they went away because members of the public were also very angry that day. Koro chandruok ma wan godo kani ok wang'eyo ni ang'o manyalo timore. Can the Ministry of Health, national government intervene, or the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa President William Ruto, can you intervene and come to our rescue? Chiro ma Ahero maluwo Kibuye e choko osuru ne tend kaunti ma Kisumu. Debe ni rem ni kanye mamiyo chiro no ok nyal chwale rang'iny mowinjore e yor ler. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ahero, Kisumu County.